Janeno Malolo TV, agero ni rio maber kumora mara intiere. Aro kini machiegni e cheno ni mar ngima mwandu lungani rudho chungo kawuono wagombaka kotenre koda tuo ni mar fistula. Wangeni fistula en tuo masamoro ma joma mine kwe kendo nyalo mai kwe kata kinda nyola kata mana kuma intiere. Omiyo mathoth wadhi winjo kotenre koda tuo ni makadiponi nitiere watni moro mantie gi tuo ni chorri machiegni mondo mi wapuonjre. Wambi nyalo nyithuno mondo mi wach nyinge gi gino motimo gi kama owuoke kaito kachiel wadhi chaka twak mondo chieng' makawuono. Machiegni studio wa. Erokamano ahinya. Yes. Jowinjo wa gi nyinga iluonga ni John Amayo. Tiyo gi migawo miluongo ni Maisha Empowerment Initiatives. Kamano. Maisha Empowerment Initiative. Yes. Kae utimiago? Maisha Empowerment Initiatives wan gi chenro mopogore opogore. Karawe mokwongo nitiere chenro ma ikonyowa gi Kenya Red Cross iluongo ni Global Fund. Under Global Fund watimo chenro mopogore opogore kaluwore gi kute magayaki, wang'iyo jogo manigi tuochego kendo wang'iyo kaka wanyalo konyogi mar mondo gimed dak. Kendo wang'iyo ni atne gimuonyo yath gi moko mopogore. To maduong' ahinya momiyo kawuono biro e studio kaendi en tuono miluongo ni fistula. Mano bende watime iye kanyo. Fistula en ang'o? Ne jalno makia gimoro amora ma winje kuom thuolo mokwongo ni fistula ng'eni ji winje ga winja samoro ng'ato ng'e ni en ang'o. Kawe thuolo ni makende mondo mi lero janeno ni tuo mar fistula ni en ang'o? Fistula en tuo mar joma miyo kata ng'ama miyo modhudhe much mar alanda kuom seche mang'eny kok oyudo konyruok mapiyo piyo. Obedo gi chandruok mamiyo bang'e kosekonyre obedo gi wuok mar lach ma seche te ma onge break kata chung okopusre. En gima wuok awuoka ok owinji en opo mane osewuok en gima wuok awuoka kata oko maduong' ma wuogi duong' ng'ama miyo kata muya mawuok. Joluo wacho gi dhok makare ni otwaro. Ang'eni ka wacho kamano to winjo maber ya mane miluongo ni fistula. Koro wan Maisha Empowerment Initiative ei migawa wang'iyo jogo manigi chandruok ma kamano to watimo negi konyruok kamano. Iselero gima fistula en ma isetemo wacho nyaka gino makele wacho ni much ma alanda. Ng'ama miyo ka pek to dhi konyore to mucho kae kuom thuolo malach nyalo miyo tuo ni mar fistula. Kopogore koda much malanda be nitiere yo moro kendo machielo ma ng'ama miyo nyalo yudo godo tuo ni mar fistula? Mago be nitiere. Achiel kuom moko. Mar ariyo nitiere awach ni nyathi ma nyako ma pod tin mobambi. Mano bende nyalo kelo fistula. Ng'ama miyo manyuol dala mok nyuol e lwet jomolony, mano bende kelo fistula. To maduong' ahinya gima gimo fistula maduong' ahinya kwa were gi much malanda en nyuol mar dala. Sama nyuol dala jalno makonyi ok ong'eyo hinyruok mabiro gi seche mag nyuol. Wabinjire ka mane gino makelo chandruok mag fistula. To kineka ng'ama miyo kodhi nyuol osiptal, jomolony ka en lwetgi ong'eyo shida mora amora madhi biro e kinde sama ng'ama miyo konyre. To ging'eyo gino magitimo e okang' machielo mamiyo gima kama kik timre. To sama nyuol dala e lwet jogo mokolony ok ging'eyo. Koro emomiyo do ka ng'ama miyo en kete nati ni dhiri kata chukri to already nitiere kuonde moko mok ni kare. Kamano. Manyiso ni itemo kono janeno ni onego bedni kanyuol ni ochopo tichope od thieth mondo mi yudo konyruok. Nikech wanyiso aganda mondo olumana ahinya. Nikech nyuol mar dala ni samoro nyalo kelo ni tuo ni mar fistula. Kamano. Ilera maler chien kanya ni fistula much malanda nyalo kele, nyathi mobambi nyalo kele. Ajali bende gin cases ma waseyudo, but gino ging'eny ahinya. Nitie moko bende magimo fistula kaka thieth mar kansa. Sama ng'ama miyo dhi nyuol e yor pala, mago bende kelo fistula.
but mago to wayudo ni tin, ok ging'eny ahinya. Koro gima thoro kelo tuoni ahinya kuom joma mine en muoch malanda to gi weche go iko mag bembo. Mae makela wacho ni tuoni endi en mar joma mine, ok en mar joma chuo. En tuo mar joma mine, to joma chuo be nitiere fistula mar joma chuo. Ma joma chuo chalo nade? Fistula mar joma chuo sana sana en ng'ama dichuo ma hike ong'any. Ma hike ng'eny. Ma hike oseniang'. Ma hike oseniang'. Jalno nigi iboneno ng'ama owachne ng'ama nigi higni 70 gi wiye. En ok onyal, brege osedok piny. Iboyudo ni atin seche kata modhi oko matin, to kotieko to nitie moko ma pod wuok. To kata kobudho ahinya kapok odhi, tiyudo kosechako wuok. Nitie moko ma koro koseike osedhi kata 80 gi wiye, en mar koro wuok. Mar ariyo, nitie thieth moko ma joma chuo kodhiye maluwore sana sana yor kapala, bende nyalo gemo shida ma kamano. Manyiso ni joma chuo bedo gi fistula, jogo ma hikgi oseniang'. Mane bed ni higa ema kele kuom joma chuo. Higa moseniang'. Kuom cases moseneno, gin joma hikgi ng'eny ema ni kode ahinya. But iboyudo ni achiel kuom 10 mwayudo, gin iboyudo ni en yor thieth. Kwang'iyo ni to kane gino chako timi, en ang'o manokeli? Tiboyudo ni nadi thieth ma kama. Koro bang' mano, to mano chakre. Mane magemo mar joma chuo. Wasewuoye gima kele gi gima en. Ranyisi mag fistula chalo nade? Ranyisi mag fistula mana kaka wasewacho chien kanyo. Achiel en wuok mar lach, masate ma onge break. Ng'ama miyo bet, onindo, owuotho, iyudo ka lach wuok. Wuok moko ng'e kata en owinjo mana kong'ich. Ok owinji nikech break onge. Nyiso ni nitiere bugo e mpira mar oko matin. Manyiso ni lach kobiro kata oko matin kobiro, to kochope break, oyudo bugo morikore kacha, to en okala. Mar ariyo en oko maduong' makalo gi dunga mamiyo. Ma en gino maseche moko kata odhi oko matin, to ka olosre, to yudo ka losruok maduong' ni kata iswaru kata moko ntiere moneno, luwre gi kaka bugo cha bende rom, mano bende nitiere. Wan gi wuok mar muya. En gino mawuok kaka gima ng'ama miyo yweyo. Kaka nawacho ni otwaro. To sama owuok gi muya mager, ma kama wuoke, ji ok nyal bet. En gi ranjawa ahinya. Mano bende en ranyisi. En ong'eny ahinya, but ng'eny joma mine ok ong'e ni mano bende en achiel kuom ranyisi mag fistula. Kata seche mowuok tiboyudo kowuok gi ng'injo mag oko maduong'. Magin ranyisi adek makende. Ma ng'ama miyo makoneno mago to mano mondo ng'e ni en gi chandruok mar fistula. Kamano. Kaka jogo ma jolony, dangi wach ni Kenya kaindi, wasego okang' marom nade mondo mi wadili gi tuoche giendi mag fistula? Kuom higni mwasebet kwatimo chenro mar fistula ni, wasetemo ahinya, to gima duong' ahinya okang' mwasegoyo maduong' ahinya madawach ne jowinjowa, waseduoko nyuol mag dala piny ahinya. Kendo wasebedo wariwre, watiyo gi redio, watiyo gi osiptande, watiyo gi nyamrerwa wate, mae gweng' ka gweng', watiyo gi kanisni, osiptende, mar mondo waland ne ji mondo nyuol e osiptal. Mano kende osekonyo miyo sani tuo mar fistula dok piny. Nikech iyudo ni ka wan gi nyuol mag dala mang'eny, to tuo mag fistula medre. To wasebedo kogo oganda mar mondo nyithindo matindo manyiri wanegi kaka oganda mar, wawenenogi kaka li. Ma in kiyudo nyathi matin manyako ma pod dongo ma Nyasaye omiyo ngima maber, to in koidwa ni timne tim maricho. Mago gin gigo mwasetemo ahinya, kwariwre gi sirikal bende, mar mondo gik makama kik timre kuonde mwadakie. Kamano. Mana kapodi an kumie ka jalony, samoro nyalo bedo ni un gi data manyiso king'iyo ei Kenya kata kila machiegni Nyanza kende, de wabed atamalo adi mar jogo mantiere koda tuoni ndi mar fistula? Migao mar Fistula Foundation noyudo ni e higa ka higa
wan gi jogo manigi fistula jogo mayudo fistula okalo 3,000 e higa ka higa. To wan kaka Maisha Empowerment, ka wang'iyo jogo mosethiedho, wathiedho ji mokalo 100 e higa ka higa, jogo mamine manigi fistula, obed mar lach obed mar olosruok matin kata losruok maduong'. Higa ka higa wathiedho ji mokalo 100 kamano. Koro nikech iwacho ni gini ji 3,000 mabedo kode higa ka higa, de wakaw seyo ni wakete winga jo moko dhi nyuol e osiptal, jogo mabambo nyithindo manyiri kosango kaka jalony ang'o madangi wacho iwacho magiti wanyalo keto but moko bende wanyalo keto kuom ogandawa. Iyudo ni ng'ama miyo en ng'ano jalno mabek to ok odhi osiptal mar mondo ng'i ni nyathi obet nadi kata chandruok mane manyalo wuok e kinde mage mag nyuol. To bedo ni joma mine moko gin giketo ni adwa na dhi osiptal, adhi atim gino motera. To kung'eyo ni seche ma muocho sechako kaeni magi gin kinde mage mag nyuol mosechopo. Koro iyudo ni atini gini en gimoro ma wan wawegi kaka jolony kwariwre go ganda mar go osiptende mago mong'eyo gigo mabiro gi chandruok mabiro gi nyuol, kwariwre kamoro achiel to gigi te wanyalo loso makare ma ji te dhi nyuol e osiptal. Kamano. Iwacho ni wuok e Maisha Empowerment Initiatives. De bed ni en riwruok ma samoro uyude kony kowuok e bad sirikal koso en aina mar uwegi mondo mi ukony jogo mantie gi tuo mar fistula. Maisha Empowerment Initiatives wayudo konyruok kokale e bad migawo miluongo ni Fistula Foundation. Fistula Foundation en migawo ma okonyo migepe mang'eny. To kwang'ie Nyanza kaendi, wan Maisha Empowerment wane mwatimo fistula, chenro mar fistula e Kisumu, Homa Bay to gi Migori County. Kamano. Samo wueni nitiere jal moro ma ong'eyo watne moro mantiere gi tuo ni mar fistula. Samoro nyalo bedo Migori, samoro nyalo bedo Siaya, samoro nyalo bedo Homa Bay. Be untiere gi bede umoko e counties mamoko giendi ma inyalo nyiso ng'ato ni ka in Homa Bay kata ka intiere Migori chop kama mondo mi giyud konyruok. E chenro mar fistula wamakre gi migepe mopogore opogore kendo wamakre go osiptende te kamoro amora mwatie e fistula program ba kendo chako wamakre gi county. Sasa mwaka wadwa tiyo twarumo gi county kwachako gi director mar county mar health. Magi gin gigo wariumo kodgi twanyiso gi gino wasetimo ma wadwa timo mar mondo wane ni en kanye mwanyalo riwre kodgi. Iboyudo ni ka jatuo mar fistula oyudre e osiptande mag county, wan ok wadhiyo dakteche magonwa sim ni jal ma kama nigi fistula wakonye nade. Magi timre iboyudo ni kama odhi e thieth kata odhi e cervical screening kata nitie gimoro ma odhi ng'i modok korka dung' ng'ama miyo to yud ni gima kamano nitie to iboyudo kwariwre kodgi. Wan gi nyamrerwa e gweng' kamoro amora mwatie. Seche ma gitie e gweng' ma giwuotho kuonde kaka ging'iyo ni oganda wadhi nade yor thieth kata yo moro amora machielo to gima chal kama bende giromo godo, gin gi namba wa kendo watudre kodgi utanena ka wakonyo ng'ama jalno manie gweng'. Maki kanyo. Janeno Mololo TV, ageno ni wapuonjre kaendi. Kata kamano, wakaw yo matin kod wuok kama indu daktari kata jalony dhi lero ento tuo mar fistula niendi. Gino kenge mage mondo bende wakaw mondo mi wageng'i. Med mana kete kanyo, luonga ni Ruth Ochungo. Janeno Mololo TV, podo de mbele, gitwak kadiponi okiyao TV mari arwakini machiegni, mae chenro mar ngima mwandu, kawuono wagomba kotenre kuda tuo niendi mar fistula ma osemayo mine mang'eny kwi. Luonga Ruth Ochungo wan kaendi kod jalony Jona Amayo mowuok Maisha Empowerment Initiative kendo ene molero mathoth kotenre kuda tuo niendi.
kuma ne waweye godo John ne waweye ni kowuok iwio kama endi to waduogo ng'eyo ni to ere kaka wanyalo geng'o tuo ni endi, gin okenge mage monego bed ni wakawo mondo mi wageng' tuo ni endi mar fistula. Maduong' ahinya madahinyiso ogandawa githor nyuol e osiptal, giwe nyuol madala minyuolo ka nyamrerwa. Sirikal mondo orie bade mar mondo ong'i kaka onyalo duoko jogo ma awachni bambo nyithindo ma pod ikgi ni piny kata jogo manyiri ma pod tindo. Okawnegi okang' mager mar mondo mago kik timre. To osiptande wa bende ber ka wabedo machiegni ahinya gi jong'ama miyo ma nyuol no osebedo machiegni mar mondo wang'e ni en hinyruok mane kata en gimane mok ni kare madimi ng'ama miyo bed gi muoch malanda ahinya, nikech magi gik mwayudo ni kelo fistula ahinya kamano. Kwana mkoro wuoye thieth mar fistula, kaka un jogo makonyo jogo man gi tuo mar fistula, thieth mar chalo nade? Thieth mar fistula walungo thieth mar fistula opogore lure ng'ama miyo kako hinyre. Nitiere okange mwang'eyo, en nyaka 1 nyaka 4 to gite nyaka thiedhgi. Fistula ok thiedh gi yath kata gi yedhe mag bungu. Fistula nyaka ter osiptal kendo nyaka losi. Ei county nitie osiptande mwatiyo godo momakre gi county. To kaka wan bende wan Maisha Empowerment and Fistula Foundation, wan gi osiptende mwagero mitime thieth mar fistula. Ei Kisumu watiyo gi KCH maendi iluongo ni Kisumu District. Wan gi osiptal moro iluongo ni Kisii Gynecare Fistula Center, to wan gi moro Eldoret iluongo ni Eldoret Gynecare Fistula Centers. En gino mwatimo thieth makende ma jatuo ok chul, wachung'ne thieth kendo jatuo wagolo osiptal kwa make sure ni jatuo onge gimoro amora mawuok kendo en kare eka wamiyo jatuo thuolo mar dok dala kamano. Iwinjo gi iti maber ni tuo mar fistula ok tiye gi pesa. Kadiponi nitiere watni moro kata in owuon mena gi lakteche gendi to in gi tuo ni endi kendo ihinyori, wich kuot kik negi nikech kata joluo nogo ngero ni wich kuot nonego apuoyo e gono. Wuog oko kachiel mondo mi many kar thieth, mondo mi yud thieth, mondo mi konyri, mondo mi ngimani mapile ka pile odhi nyime. Aduoki mana chien matin. Ni wacho ni nitiere okenge 4 mithiedho godo fistula. Belange lero ni okang' mokwongo en mane, mar ariyo en mane, mar adek en mane, nyaka mar 4? Ka wacho mano makare, fistula nitiere hinyruok nyadi 4. Nitiere hinyruok mokwongo, mar ariyo, mar adek, mar 4. Magi nyiso ni ng'ama miyo nohinyre maromo nade, yani bugo cha oduong' kata otin maromo nade. Koro magi mabro nyiso wa ndalo ma ng'ama miyo nyabet osiptal. En gino ma kodonjo osiptal tikwongo ing'iyo, waluongo ni screening. Mane modwa ng'e ni en ang'o matime, en oko maduong' koso oko matin kamano. Thuolo mar thieth mar fistula nyalo bedo marom nade? Kendo mano lure seche modonjo ming'iyo ng'ama miyo modwa ng'e ni en oko matin kata oko maduong'. Koro mane mabro ng'iyo ni thuolo odhi kawo thuolo mang'eny. Lakini osiptandwa bende kwa ng'eyo wan gi thieth makare. Ng'ama miyo kobiro osiptal to ong'iye, nitie tuoche moko machielo ma wajaga yudo seche modonjo osiptal. Iboyudo ni en kata gi tuoche moko ma fistula osekelo, tuoche makoro magalanda makoro iboyudo ni nyalo geng'o tuo mar fistula dhi makare. Wachako gi thiedho mago mondi koro kwa biro e fistula. Mane mumiyo samoro iboyudo ka tuoche mang'eny osegamre, tiyudo ni ng'ama miyo nyalo bedo mang'eny, nyalo bedo kuom ndalo mang'eny. Tiboyudo ni ng'ama miyo bende ma nohinyre ahinya e seche mag nyuol, onyalo kawo ndalo mang'eny ka en gino miloso mos ma wagol ma thiedhe
wachako obed kana ndalo mokare adek king'iyo ni gini orumo koso pod nitiere kamano. Mane makela piny to be utimo follow up kadi pon jatuo wuok iru kanya en gi fistula to paro nuthiedhe maber, be utimo follow up kata bang' kinde moko mung'ini odhi maber ochango chuth koso tuoche oduogo? Follow up en gino mwatimo. Jotuo nyaka waluw kendo wachako luwo gi osiptal kapok giwuok ka gidok dala kendo bang'e. Gimomiyo watimo mano, fistula samoro inyalo thiedhi to ok nyal dhi makare nikech ng'ama miyo nitie gigo mopuonjo gi bende. Iboyo ni gigo mopuonjo osiptal ok oluwo te ma mi fistula duogi. Ng'ama miyo modhi thieth mar fistula dware no bed mos, ok ikoti tije moko ka wach ni dhi puodho, dhi aora omo pi, omo yien, nyalo miyo kuonde manolos ka kethre kendo ma kendo chak bedo gi tabu cha kendo. Kore momiyo nyaka walugi e gweng' kuonde ma gintiere. Nitiere lop mwaluogi bang' wik mokwongo mar dweche ma bang' dweche 3, dweche 6 ma dhi higa 1 higni 2. Nitiere kendo moro mwakelogi makendo luwore gi wach mar follow up. Nitiere romo mwakelogi waluongo ni support group. Mae en gino chenro ma girome kendgi jogo mosebedo manoyudo chandruok ni, mano osechango, moko pok ochango. Wakelogi kanyachiel mar mondo gimed tegre, mondo gimed puonjore, nikech iboyudo ni jal moro nigi tabu mang'ani bende nego seche mwawuoye to nong'eyo ka gino manotimo matabu ni orumo. Koro nyalo puonjo wadgi ni an natimo kama ma gino weya, nikech iboyudo ni thieth ma Eldoret opogore gi ma Kisii. Tiboyudo ni nitie gino manopuonje Eldoret to samoro manopuonje Kisii, ng'ama nopuonj Kisii opogore gi manopuonje Eldoret. Koro giriwo paro tiyudo ka gipuonjore ma giyud ka gikonyore gin giwegi. Ewi fistula ka nitiere gigo mang'eny machuno nyaka walu jotuo mag fistula. Jogo ma gidangi e udi samoro winjo gi pek. Yes. Kaka nitie moro minyiso ni kik giriwore achiel. Kanyi madwa bire kata kama nisechope wale mbele. Nitie gigo mipuonjogi. Tiboyudo ni atini lweny wuok e ot kaluwore gi koro kuonde mag gik mag anyuola kaka wadak magudi. Koro lweny wuok nikech ka onyiso chuore ni nonyiso ni kik watim kik wariwre. Tiboyudo ni atini koro ng'enye ot makata samoro igoye nyaka. Koro iboyudo ni atini kama kelo gi achiel ni gimedo puonjore. To waneno kaka wanyalo konyo gi mar mondo mano kik dhi mabor ahinya ma mi kata giwere kata ng'ato hiny nyawadgi kamano. Ang'eyo ni tuo mar fistula ni endi kaka igomba kaeni kaka ilero ni endi en tuo man gi wich kuot mang'eny kabisa. Bende utimo negi hocho kata counseling? Bende nitie kata gi department moro mar counseling mantie jogo ma timo negi hocho makende kaluwore gi okang' gi pek magikadhe ni kaluwore gi tuo ni endi mar fistula? Hocho mar fistula chako ka ng'ama miyo pok odhi osiptal. Nyaka wanyise gima time, nikech ibedo ni ng'ato nigi fistula to kiani mano fistula nikech pok owinjo ga. Koro ewi hocho kae emobro nyise gima time. Samo wuok wadhi nyise en hocho madhi mbele. Nitie moko machuno ma nyaka wadhi nyaka e ot kama ji ariyo odaki. Mwaket gi piny. Mwanyisgi achiel 2 3 mar mondo kik ng'ato wach net ni kik gimoro wuok mopogore gi gima wawacho kamano. Aduki mana chien matesi ng'eni sama ji gomba kama endi nyaka mi thuolo mar wuoyo. Chien kata ni wacho ni nitiere samoro tuoche moko manyalo biro kotenore koda gi tuo ni endi mar fistula. Gin tuoche mage ma kadipo ni neno to nyalo nyisi ni samoro in gi fistula? Wan gi tuoche modok kor kadung ng'ama miyo ng'ama Nyasaye nochweyo mopogore gi joma chuo. Kendo ler mar duongi en gino ma
awachni en gino moro bende ging'iyo kabisa. Tiboyudo ni ng'ama miyo ka nigi wuok mar oko matin kata losruok maduong' ma en sate en gima wuok, iboyudo ka ler mar duong' ni en gino ma onge, kendo yuayo tuoche moko kaka waluongo ni UTI. En gino ma wayudo sa asaya. UTI, urinary tract infection. Iboyudo ni gin gigo ma nitiere sate. Jalno mosebedo gi fistula kuom ndalo mang'eny, winjo ka piny kocha ile ogwonyo, orudho, koyudo ka en gi gik mang'eny ma miyo thieth ok nyal chakre kaka mano pok ochak godo kamano. Janeno Malolo TV, ageno puonjore maber kendo imedo kawo okenge geki monego bed ni kawo mondo mi ineni ikonyo jalno mantiere koda tuo ni endi mar fistula. Fistula en tuo ma jalno nyiso teko maber ni wanyalo geng'o mana ka wanyuole e osiptal. Omiyo ka diponi nitiere miyo mayach manena geng'o lakseche gendi, kata mano mochiegni nyuol, kata mano omako ich mana juma mokadho, tem matek mondo mi ine ni ka saa mar konyruok ochopo to ikidhi e kor gweng' kanyo endi ni yude konyruok. Mano nyalo kelo ni pek ni endi mwawuoye mar fistula. John, kapod anena koro saa bende di ahinya, mondo mi ilerno ni to fistula ni ere pogruok mantiere kind fistula kod tuoche mag iluongo ni abuba. Aket kodo yo mayot. Tuoche mag abuba gin tuoche go mamako joma mine piny koda chande. Ere kaka no pogni man go ni to koro fistula machielo ni to mag abuba. Wan gi lony e fistula, to gi wan gi lony e tuoche moko machielo go. Sama wuoyo gi ng'ama miyo to tigi ga chiel ariyo masewinjo kata ok oluongo na oko maduong' kata aseng'iyo gima owacho. Fistula onge rem. Okorami. Fistula ok rem. Oko matise mawuok awuoka, oko maduong' wuok awuoka. Rem moro amora miwinjo onge. To kiwinjo kama rem wuoke, kiwinjo rem, kiwinjo ilo, mano nyiso ni atini en gimoro mopogore. Kowacho ni piny e rame, onding'e rame, gin gik mang'eny makoro ng'eny iyudo ni ng'ama miyo ni godo, en gino mopogore. Ng'ama kamano mogemo chandruok ma kamano en waneno kama waore. Wajiwa to nyisi ni dhi osiptal ma kama to pimnegi gima ginyalo timo. To be ng'eny ne abo penji ni atini in osiptal ma kanye, osiptal mane min godo machiegni, to samoro wan kata gi namba mag dakteche wa makacha, to wabro wuoyo kode, nikech iboyudo ni ng'ama miyo oluoro dhi osiptal nikech oluor kata dhi pango line kata wich kuot nikech koro tik mantiere ji bro winja kaka dumni. Koro wanyalo wuoyo gi daktari nene gi chien moko chuno nyaka odhi opang line kata obed e kind ji. Sani nitie joma nenowa e Kenya mangima kamano. Ana mondo mi ifuon mama ni ka intie gwenge mag Migori, joma nitie Migori nyalo yudo konyruok mar fistula ni e osiptal mane kata yod thieth mane. Ahinya jo Migori lure bende gi seche mawuoyo gi jatuo lure ni fistula mare ni chal nade. But jo Migori ahinya watero ki osiptal ma Kisenyi nikech Kisechiegni gi Migori. Ok wadwar ga ni mondo gi travel mabor ahinya. Awinjo kisewacho kanyo Eldoret, ok ang'eyo ni Nairobi koni. Nairobi wantiere, wan nyaka Mombasa, wan nyaka Garissa, wan nyaka Kitale. But wan gi jowetewa moko matimo thieth kono. Lakini wan Maisha Empowerment Initiatives, wan mane e Nyanza. Be Nyanza ahinya madwa yie en Kisumu Homa Bay gi Migori. Lakini adwa wacho ni jalno mawinja to onge namba, onge kaka onyalo konyore kama entie. Wan kaka Maisha Empowerment pod wakonya ng'ato katin mana kanyo. Ti in gi kaka iyudowa ok dwa tami pie. Wachni mogik ayudo ka sama wawang'o. Wachni mogik ichiw nyaka namba no kaka inyalo yudi gi kama iyudie mondo mi joyud konyruok. Wan kaka Maisha Empowerment kwa yudo jotuo wachni Migori, wan gi namba ma watiyo godo, namba mar ofiswa ma jalno goyo to bro yudo achiel kuom jolony bro go kode mbaka to bro nyisi gino motimo. Namba wa en 070 190
abiriyo nono auchiel aboro nono abich 07 10 70 68 50. Okay. Mane namba wa kigoyo sa asaya tibro yudowa. Kamano. Erokamano. Ang'adi kuso aneno ka pod in wach moro machandi. Yes. Waduong' ahinya go erokamano ne Maisha Empowerment Initiatives kaachiel to gi Lolwe TV. Kendo ago erokamano gi ne director marwa Reverend Tobias Odipo to gi Natalie Odipo kuom thuolo ma kama gimiyo mar konyo ogandawa and program mar Fistula. Erokamano jowinjo. Erokamano. Ikanyolo janeno Lolwe TV mai makelo e giko mar cheno niendi modichieng' makawuono ne wan kod jalony e studio kaendi Migosi Jona Mayo kaachiel kod Ruth Ochungo wanenre kendo ngeso manyien oriti masani.